Jotelo mag duond od bura mar ODM e kar od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay dhi nyime kod chenro mar ndiko jokanyo manyien motelo ne yiero maduong' mabiro. Chenro ma kama ne otelne kod jakom ODM e bade ma Homa Bay George Maigo, jatend wakeini mar duond od bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay Nerea Amondi kaachiel kod MCA mogwel Rokia Achieng'. Wang'ni wan gi mpango maber. Idwaro ni jochama magin jo ODM o register polling station ka polling station. Jakom no chiwo thuoro, jakom Raila Amolo Odinga, ni dweche 2, dwe mar 7 ni gi dwe mar 8, ji register nono. And nitiere namba moketi ma ng'ato nyalo register go e sime. Omiyo kaka koro waseketo jakom mar mine, wabiro dwaro ni mondo wachak mass registration mag party officials, party members. Mondo wang'ni kwa dhi yiero kaka nyocha wachi, wadhi yiero gi party members e polling station ka polling station. Omiyo wakwayo jopiny ni kuyie to register e party. Ani ODM Women League oyawo osidha yanga chenro mar tiego mine e chuny. Ok wadwa ni mondo weyo mabe chien. Omiyo an gimokwongo madhi timo en ni tudora gi party ODM Women League manitiere national level mondo wakel mine Homa Bay ka. Mine go mondo bi mondo be otwagi mine wagi ni to ang'o matimore e ODM, mine gi konyo nade, nikech awinjo kulieko wach mar mine ma mondo chung. To mana mine moyie, mine mochiwore ma botimore nade ema biro chung. To wan kaka chama mar ODM wadwa ni mondo waket mine machiegni, mine ong'e ni chama en gima oherogi. Makata kochopo ni dwa yiero ok ni mine itiyogo kaka ngas midho go tidhi ge telo. To wan kaka mine pile waluor ni waluoro weche ma joma chuo wacho sama wachung'. Nikech anyalo paro ka chung' to ka bende nominated ting' penjo jaduong' ni jaduong', ibro yie luong miluongo godo chiegi ni ochot ang'o girigo, ibro yie koso ibro riembe. Nowacho na bro yie. But akwayo mana mine mondo wuogo oko mondo gimbi gidhi gilar telo, nikech ayenje go mago to man kanyo. But ibedo tough kendo ibedo gi chir ni dwa dhi tiyo ne jopiny. Gimiwacho koni dugo kalo gi koni kato bi tiyo ne mana jopiny. Jakom BOG mar Maguti Mixed Secondary School Bon Ouma Andiwo kanyakla kod principal mar skulno Jackton Ogaga odwoko erokamano maduong' ne omenda mar CDF mar kom od bura ma Homa Bay Town kuom gero negi laboratory. Ne giwacho magi bang' timo limbe e skundno mar ng'iyo gedo mar laboratory ma kamano. Ma en laboratory ma oger gi National Government Constituency Development Fund manomiyowa ma osedhi masani koro worktops emineno dhi mbele gi. Kawuono ne gitimo fittings mag pi, kaeto gas system ineno hose manie bathe wembe. Bang' kosetiek mar pi ni to gichako mar gas no, kaeto lab complete. Kendo wagoyo erokamano ne Honorable Peter Opondo Kaluma, ma is the MP mar Homa Bay Town constituency. Osebedo kodwa kech en mosebedo kotimo funding makata sani laboratory miloso Maguti Mixed Secondary School en assistance mwayudo through NGCDF funds. Mawatimogo maber, pod wan gi rem machalo administration block. Administration block good enough, nyocha kano biro Maguti kokelo na check mitiyo godo laboratory, no singo ni odhi miyowa funds mar gero administration block. So we are only praying for him, kanya sawiye to timno mano mondo nyithindo magweng'ni kik chandre kadhi mabor e weche mag somo to gi weche mag administration.